kae Ramogi TV. Kwa dhi mbele nyakwar Mgajuang, duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC koro yango ni ogeto duoko lope 10 manego giromo silings bilion 2.4 mane wachore ni noma bad migawo mochung' ne pewe mag ndeke KAA bade ma Mombasa. EACC bende wacho ni gisechwalo ng'ur margi e nyim doho mondo kambi moro mane piny owacho chul omenda machiegni siling bilion 1 ewi lowo mane otigodo e gero reru kod ndara, lowo mane oma piny owacho e tok chik. Edwin Okoth miyowa ler e wachno. E bura ma koro duol mochung' ne kedo kod mibadhi EACC wacho ni osechwal e nyim doho lope 10 ma nengogi en siling bilion 2 gi milion 400 mane oma paw ndege ma Mombasa koro igeto mondo duoki. EACC wacho ni lopego ne gin mag piny owacho chakore higni 60 mokalo kendo doho onego wit oko okenge manokaw mar loko nying weg lopego nyaka e nying ji giwegi. Ok en mana lowo mane oma paw ndege ma Mombasa kende. EACC bende geto kambi mauso gas mar tedo ma ong'ere kaka East African Gas Company Limited mondo oduok omenda maromo siling milion 984 mane ochul e wi lowo mane oger e reru mar SGR ka EACC oramo ni lowono ne en mar piny owacho. Duol mochung' ne weche mag lowo National Lands Commission wachore ni ne ochulo kambino omenda maromo siling milion 843 32,305 kane igero apaya mar dongo kundu nyaka Kipevu. Kambino kendo ne ochamo chudo mar siling milion 141 361 gi 400 e wi lowo achielno kane igero reru mawuok Mombasa nyaka Nairobi. E burano ma ochwal e nyim doho marango weche mag alwora e boma ma Mombasa, ji 6 ka oriwo jotelo machon mag piny owacho kod jota tije mag moko kuom kembe ma oluong nyingegi kaachiel kod kembe 10 itudo kod ketho mar mayo paw ndege ma Mombasa lowo. Weg kambi mar East African Gas Company Limited mane NLC ochulo Joshua Chelelgo Kulei, Caroline Jebet Kigen kod Kiprui Kimosop gin moko kuom jok ma igeto mondo obi ochwal e nyim doho. EACC dwaro ni mondo doho ong'ad ni loko mane otim e nying wuon lobno ne otim e tok chik kendo East African Gas Company Limited onego odar e lobno ma ok olewo. Kambino bende koro idwaro ni mondo oduok omenda maromo siling milion 984 mane ochule. Ma koro en achiel kuom bura maduong' mogik ma EACC ochwalo e nyim doho e wi mwandu ma idwa noduoki kama lowo moro ma nengone romo siling milion 430 e boma ma Nairobi bende ne oduoki bang' kane oyake gi mane en kamishona mar NLC Sami Mwaita higni 20 mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro